Dr. Davi, Davji, di bed ni ng'anyo ni odhi konyo dakteche koso dhi konyo jopiny nikech kae ma koro wach nitiere ma japiny gombo ng'eyo ni to ng'anyo ni dhi konyowa koso dhi konyo dakteche nikech dakteche wach ni gidwaro ni mondo medgi osara, gidwaro ni mondo tergi e ngas mamalo mag weche mag tich, gidwaro ni mondo ndik ma onyicho tiegore ma pok oyudo tich. Japiny wach miwacho kuome kae mana ni yath obedi e osiptal, dakteche gi samoro mondo mi obedi ni ere kaka japiny dwa konyore ka nikech ka sama japiny otho to un bende no chamo muma kukuong'oru ni an Dr. Davi Atella abiro ng'iyo ni ngima japiny obedo makare kendo achiwni thieth kaluwore gi rang'iny madwaro ya. Ere ka endi kama ng'eni ok wang'any ne mshahara. Mshahara ne watieko wachne higa mar 2017. Sani wang'anyoro ni dakteche ondiki. To dakteche kondiki ng'a dhi yudo kony moloyo te en ng'at ma dhi e osiptal mabedo seche 12 kapok oneno jatuo. Kata ng'at mantiere e osiptal mar counties ma oketi nyaka bed gi 2-3 months mondo bed e thieth list. Ma ng'a dhi yudo kony ahinya. Mar ariyo, sama jo motiegore gi odhi counties obedo posted, gidhi konyo jopiny. Koro ng'ayo ni asedo kubedo kawacho en mar konyo jopiny moloyo konyo dakteche. Right.